Koro Ramogi Jwang' waduoga kaluo kendo koro wadhi e kaunti ma Migori. Nok mar yath kod muya mano oxygen okwako osiptal maduong' ma Migori ma ong'ere kaka Migori Level 4. Ma en kaluwore kod lipot ma wiye mane ogol kod komiti ma ochung' ne thieth e od bura ma Migori kaka George Juma koro miwa ler mathoth. E okinyi mar tarik 23 mar dweni, MCS go mantiere e kamitino ma ochung' wechego mag thieth ne otimo limbe apoya e kar thieth maduong' mar Migori ma bende ong'ere kaka Migori Referral Hospital. Limbe margi e kar thiethni ne en mano ero mar yango kaka chenro mag thieth koro dhi nyime kaachiel kod midhiero ma bende okwako kar thiethni. Almost third quarter has started and is almost ending. The procurement programs have not been opened here. Something that is seriously hampering this department. E lipot margi ma wiye bang' limo kar thiethni ne oyango ni kar thieth maduong' ma Migori nitiere kod midhiero mopogore opogore ma oting'o nok mar pi, nok mar muya kaachiel kod kata yedhe. There's a problem of drugs here, but I'm being told that they are using their internal mechanism to ensure that they have, because KEMSA has never delivered drugs here. So they are using the departmental, I think, voted. I don't know how they are handling it. There is a challenge of water here. We've been told that the pumping is done from the other ministry, that is Ministry of Water. And the hospital here needs around 80 to 100,000 liters. Because right now there is only a number of patients that they can admit here. Currently, the facility has an oxygen plant that is broken and is under the maintenance process, and we hope that within a few weeks it should be running. The process of rolling out procurement, and in the next few weeks we'll have drugs taken to our hospitals. Nok mar jotich kaachiel kod yore ma itiyogo kod omenda e migawoni mar thieth bende gin moko kuom gigo eko ma kamitini dwaro mondo koro ng'i malong'o. A staff shortage, I think with the Waziri here in the cabinet, they will propose. Ours is to ensure that it is budgeted for and we have certain areas, hata kama sio yote, certain areas that we get proper people put in place to help our people. So the finance department, and we have realized that some there are certain things will have to be done there. Will have to be done there. If it is digitalizing, accountability of the digitalization of those finances must also be done properly. And we are in the process of ensuring that we make this place as comfortable as possible for our patients. Ndalo achiel bang' ka kamitini ne golo lipot margi moyango midhiero mopogore opogore ma okwako kar thiethni, apisas go e migawono mar pi ne olimo kar thiethni kendo ne otieko midhiero mar pi osiptalni. King'iyo osiptal kae, tangi mwan go en 100,000 liters mating'o pi to distribute e osiptal. Osiptal ni tiyo gi pi about 90,000 liters in a day. Manyiso ni kapo ni breakdown obede matin along the lines to waloro pi to iyudo ni pig chande tiyo barum ma onge storage malong'o. Koro sama owuoye wasetimo assessment, wadhi loso a supplementary budget nikech hospital water is very, very important. Bang' lipot mabende ne ogol kod kwethno mar MCS mantie kamitino mochiwo wechego mag thieth manolimo kar thiethni, kweth mopogore opogore mowuok e migepe mopogore opogore e kaunti ma Migori ne olimo kar thiethni mar ng'iyo midhierogi kendo ng'iyo okang' ma inyalo tiekgi godo. George Juma, Ramogi TV, Migori.